medruok mar ngima pod idho malo, kanyo be pod dwano medu ndalo mar mondo mi ulose yo makare, kachiel kod pachi mogik. Bende ng'anyo gi ponono biro miyo jatend piny William Ruto akena ti kod wach mar ni biro bolore mar mondo mi obed kod twak kod Raila Odinga, kose onge lokruok moro amora ma waboneno. Erokamano, agombo ni mondo anyis jawinjowa ni seche manyicho Uhuru Kenyatta wuok e telo, noweyo ka ngima oseidho malo already. Kata king'iyo mogo, seche moko ne wadhi mwang'iewo mogo siling 160 motimo oketo gimiluongo ni subsidy, kata waduogo wang'iewo mogo no mondo ni yude Nairobi ka, ne idhi e supermarket tinyisi ni nyalo mana kawo 2 Joyce, makanyo to kata senator nyalo confirm ni nyalo mana kawo mogo 2 nikech mogo ni nokele ni en 100 bang' ka noseket subsidy noketi mano kawo only 2 months, then mogo nodok e wang'e. Koro seche mane government manyien obiro, to ne ging'iyo ni ok gidhi keto subsidy, but gidwa ng'iyo a lasting solution mondo mi kik nengo mogo wachak wabed ni waywak ni nengo mogo timang'owa odhi malo. Koro miyo ne giparo ni kik waket subsidy, but wang'i the best way mwanyalo timang'owa mwanyalo ko lasting solution na en man. Koro ne government okelo gimiluongo ni fertilizer e yo makende ma nengo ne ni piny mokwongo, mondo ne gimi farmers, mondo farmers jowa mane timo farming odhi opur mondo pidh bando moromo, nikech kwa bedo gi enough maize to nyiso ni millers wa will be ready to do the enough production mondo wayud enough mogo donge. Koro miyo ne gikelo cheap fertilizers. Not only that, sani government is committed ni wadhi gero dams, nikech gima osebedo ka inyowa e Kenya ka mogik en oro.